Mago weche matimore seche mowuoye ni od bura ni dadho Dr. Susan Wafula ene mogwele kaka jatelo mar migao mochung' e weche mag thieth. To kata kamano ne nitie ji ang'wen mano dadho gi seche moko ma osekadho. So Ipan Tuyane ni kanyo en ogwele weche mag aluora. Kipchumba Murkomen bende ne osedadhoge e weche mag apaya kod wuoth. Nina Malonza bende weche mag limbe bende nosedadhoge. Zakaria Njeru e weche mag lowo ute dongruok mar bombe bende nosedadhoge. Walter Nyambaga ne ni kuro obro kelo report no e yo makare. To kata kamano wadhi ane yo Homa Bay. Chenro mar goyo kogno jotend migepe 10 mane owal gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga biro chakore ayanga wuok tich juma manyien. Chenro mar dayo dho jotend migepe ma owal go biro tim gi komiti mar ji 5 ma ochung' ne gwelo e od bura mar kaunti no ma Homa Bay. Speaker mar od bura no mabende en jakom komiti no Julius Gaya nokoni ne giseyudo listi moting'o nyinge jotend migepe ma ogwel. Gaya osingo ni gibiro mana puodho jotend migepe mane kod lony kod mago ma ochopo kare dwaro mar chik. 24th to 25th approval vetting or approval hearing is one thing. Then after that the committee will retreat for report writing. Committee both bedo piny kamoro to ndiko report based on gik ma ji owacho ka samotimo vetting cha. Koro ndiko report kae to ndiko report no to wakelo ne assembly ka by tarik 1 ka tarik 2. Koro the assembly members of the assembly debate on that report kagi kale to with the governor as authority to know to appoint.